To kawadhi e weche mamoko ma wan godo e thuolo nieri mar migago en ni jotend jopuonjre kod kuonde tiegruok mamalo obogo mar bago ng'anyo kochopo juma manyien kotenore gi wich bar mag hola mag HELB. Romo mane okelo kanyakla jodito mag kuonde tiegruok mamalo kaachiel gi jotend jopuonjre ka okalo e riwruok mar Universities and Colleges Students Peace Association of Kenya mane obagi mbalariany ma Nairobi ne ochiwo thuolo ne jopuonjrego mondo mi onyis chung' margi e wi chal lwasi somo e pacho ka. Jopuonjrego mane owuok e kuonde tiegruok mamalo ma opogore opogore owuok oko mar yango ne gichano bago ng'anyo chieng' tich ariyo juma manyien ka otenore gi wach deko mag chwalo omenda mag HELB. On Tuesday, we are going to hold a mass demonstration. And this one is to the Ministry of Education. Comrades, power! Power! Comrades, power! Power! This one is to the Ministry of Education. If you don't react, we are going to make you react. And we are going to act. Comrades, power! By Monday, if we don't see all the remaining finances reflected in our various institution accounts, we are going to take a very serious stand action full of vibrancy. We are going to walk in all of our streets and we are going to demonstrate. Comrades, power! E ango chung' margi, giseo migao mar somo kuom juang'o gi ma ok sum pachgi motelo ne keto moko kuom chenro e tim. Gino magiluwo ni chocho chenro mag somo ka koro gidwaro mondo nywand pachgi e chenro duto ma ichano tim e migao mar somo. Giseo paro mar dwaro medo nengo omenda somo e skunde sekondar gi mago mag primar. For us, what we want is the government to listen to us as they incorporate this new funding model, at least to hear from us because we come from those universities and we know what is happening deep down the ground. Before you come up with other decisions, kindly engage relevant stakeholders. On Tuesday, what we saw on the headlines of one of the newspapers, that the high schools and the primary schools, the fee is going to be increased. We are not part and parcel of us. We'll stand with our parents because all of these are our sisters, they're our brothers. Comrades, peace! E kinde romo ma kamaendi mar puodho kenge manyien ma ochan tigo e kind higa mar 2024 nyaka 2028, riwruogni ni kod ting' mar rango chal lwasi mar somo e kuonde tiegruok mamalo. Riwruogni endi oluwo ni giikore tiyo gi jopuonjrego e chopo lek margi kare kaachiel gi siro dwaro mar neno ni chenro mag somo chopo kare. In order for students to be peaceful in the colleges and universities, there must be quality academic programs, there must be lecturers who teach them available, and there must be nice accommodation facilities as well as the eating facilities. Research and innovation for the student need to be protected. You know, university is the hub of innovation. So that is an area that has been approved. And then lastly, the vice chancellors have approved unanimously, like this governance in terms of they need to put more effort in terms of building the student organization so that the voice of the student can be heard. That is in a nutshell the things that we have discussed for the last 5 days. And Etieko chiwo twak margi, jotelogo eko yango ni gichopo e winjruok madhi neno ni jopuonjre opidho yiende e yor rito alwora, kaachiel gi singo mar miyo pek wach mar yango kendo rito ratiro mag jopuonjre ma odak gi ng'ol ma opogore opogore. Andrew Ondego, Ramogi TV. Mana kamano mago motudore gi